sa par malo diambo nyakoram gajwanga genrio makare machigni hechendoni mar kagikacha wa ikoni weche manyien mane yo machokende nyinga Lydia Okeyo machigni jiangwen mawuok e familia achiel owito ngimagi bang' mach muoch kendo wang'ogi e odgi e gweng' Mabonyando e kaunti ma Kisii. Majno mayangore ni nyom muoch otieno ma piny orugo kawuono weyo kamiyo otho kod nyithindo adek. Obila dhi nyime kod timo nonro e wi masirano kapok oyangore malong'o gima dine kel mach ma kamano. En masira makoro weyo gweng'no gi buok. Tunasikitika aswa kwa kitendo ambacho kimetendeka usiku wa kuamkia leo, pahali ambapo tumepoteza watu 4 katika familia moja. Kiini ambacho kinatafutwa kenye kimezawazisha ama kuleta mauaji kutokana na moto ambao umechoma watu 4 bado iko ngali katika mikono ya polisi ambao wanaendelea kufanya uchunguzi thabiti kuchua haswa ni nini kimetekeleza ama kimesababisha moto. Kama tungekuwa na ile gari ya kusima moto ingeweza kutusaidia, maana tumesima moto masaa mawili. Watu wanaenda mtoni kubeba maji, wanakuja hapa, maji ikaisha kwa mitungi ya majirani, kuleta hapa kusaidia. Wananchi walijaribu kusima moto lakini ikawashinda nguvu. Katika hiyo instant, Richard Juma alipoteza bibi na watoto 3. Mtoto mmoja 6 months, 7 months na mwingine miaka 7 na mwingine miaka 10. Kwa dhimbele nyakoram gajwang jatenda piny Kenya William Ruto opodho Renson Mulele Hingoga kaka ogai mar jomin bura kendo nyinge koro chapi oboke moyiedhi mano mar piny owacho. Mulele kao kar Nurdin Haji masani en jatend migao mar mano mang'weyo weche malelin kata NIS. Mulele koro dhi mako lemono kuom higni 8 kao geno kelo lokruok e chenro mag manyo ratiro ne oganda jo Kenya. Piny Kenya kod piny mar Haiti odonje winjruok mar tiyo kanyakla, winjruok mano ketie kogno koyo jatend migepe mochung'ne tudruok kod pinje maoko mag pinje ariyo e nyim jatend piny Kenya William Ruto kod Prime Minister ma Haiti Ariel Henry e boma ma New York e piny mar Amerika. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni winjruok ma kamano koro biro kelo tudruok e yor siasa, jiwo arita kwe kod jiwo chenro mag dongruok. Ruto bende wacho ni piny Kenya biro telo ne pinje moko e choko omenda mar konyo Haiti e jiwo arita kwe ka Kenya bende koro chiwore mar oro jolweny e pinyno mar Haiti. Jatend migao maduong' ma Haiti to korka kore wacho ne pinyno dwaro kony maduong' e yor jiwo Haiti kod rito mwandu mag pinyno. Kodoge pacho kateri nyake kaunti ma Kisumu kama gavana ma Kisumu Professor Peter Nyang'nyong ogolo kwayo ne jo Kenya matoto wa kikinda Kenya Kwanza kod kweth maketo piny wacho tesra azimio la umoja One Kenya Alliance mondo tim mapiyo eneo ne gigo duto magitwaki olosi kendo piny Kenya odhi nyime gi kwe. Owacho ne gisefwenyo ni nitiere kweth moko mag josiasa makoro temo yo twagno chien kendo siemo gine giriwo lwedo chenrono mano makelo kwe e piny Kenya. Nyong wacho ni kaka gavana mawuok e kaunti mano hinyore weche tulo gintiere kod geno ni twagno dhi nyuolo lemo ka omedo ne gisiro Raila Amolo Odinga lwedo. We are aware that some leaders across the country would like the dialogue to collapse so that the country lapses back into political and economic chaos and turmoil. We should avoid such paths that will lead to more misery for the masses. 5, that we would like to warn such leaders who have been blowing hot and cold about the talks that Kenyans will judge them harshly should the bipartisan talks collapse. Let what is on the table be what is under the table.
Daktari nyake kaunti Manakuru kama migao mar omenda e kaunti Manakuru lando yuto momedore kokalo kuom choko mar omenda e yor lony manyasani mano ochake yanga dweche ariyo mokalo. Kana otwa kod jofwambo jatend migao mar omenda Stephen Njogu oyango ni choko osuru ka itiyo gi lony manyasani oseduoko piny kuo mag omenda e yor mibadhi. Igeto medo kwan omenda makoro gibiro choke yor osuru e hik omenda 2023 2024. No yango magi seche ma apisas madonge migao no ne keto kokgi e orak margi mar tich. The uptake has been taken well, with 216 submissions as of yesterday, collection of around 4.3 million, and invoices, unpaid invoices of around 3 million, which I'm sure by maybe end of the week we should have, the house should have been paid. Kwa Nakuru ang'io mano madhi mbele kaunti ma Migori kama governor kaunti ma Migori Ochila yako ogolo siem ne jotend migepe kaunti no ma wacho ni oseketo nyawe tijege wach makoro wacho ni osebedo kamiyo oganda modak e kaunti ma Migori rem yudo chenro michiwo gi jopiny kaka michiwo gi piny owacho ma kaunti no. Governor yako wacho ni chuno ni nyaka koro jotend migepe go jiure kendo tina jopiny kaluwore gi singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde mag campaigns. You must not give us theories. If you are in the Department of Roads, tell us the extent to which you have done to ensure that the roads are motorable. Do not give us a report about the meetings you have been attending and the seminars that you have attended. Watu wananchi wa kawaida wajali na wataki kujua. Your performance must be strictly based in the rule of law. Everything you do must be legal. Everything you do must be ethical. Everything you do must be within the confines of good governance. Podwang'io counties nyakora mgajuang kama governor mabungo Kenneth Lusaka ogolo siem ne jotend migepe mag county no mondo mi otiek ywaruok e kindgi kendo ket maine tiyo ne jopiny. Jatano kalo sekaro thieth mabungo marifaro le kinde chiwo yedhe maromo milion 30 kowuok ka KEMSA onyiso buok mare wi ywaruok ma wacho ni rocho chenro mag dongruok. Odwaro ni jotelo go wuog oko mar tawo chenro mag gina jopiny kendo keto tenge dondruok mantiere kindgi. Dr. Mayama. No, Your Excellency, Pastor Jennifer Matimoni. Sasa ni vizuri leo kama tumelaunch iwe ni dawa ya kufikia wananchi. Wacha tufanye kazi mzuri. After all, we are serving the people of Bungoma. Hii allocation yenye napata ya madawa, it is minimum. 80 million is not enough for Bungoma County. Kwa sababu kuna pesa ambayo hawa wafanyakazi walikuwa waingie wa health, waanze kazi, na watu wa service board wamelala kwa kazi. Hawaja-implement kuandika wafanyakazi wakuja wasaidie kazi. Tungependa supplementary ikuje mara moja, hizo pesa tutaivat iende kwa madawa, waongeze madawa kwa watu wa Bungoma. But I want to say this. Ministry of Health is so important to us that we cannot compromise standards. This is a ministry that touches people. Ukiuliza wizara ambayo inashika maisha ya watu ni health. My friends, you are all qualified. Kila mtu ako na kazi yake. Wewe daktari ni CC, nimeleta daktari ni chief officer, daktari wa wata ni director. Muache mambo ya kuleta different centers of power. If you don't change, I will go against what the people wanted, niweke watu ambao watafanya kazi. Jodake aluora makadenge kar chung'od bura malego usonga kachiel kod riwruoge makonyo ganda e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo duol marango weche lo Motisini National Land Commission oitoko rak mar Kodesa mar thidhia Mayala manochiw ne kambi moro mong'ere ni Lake Agro kuom higni 66. Gilero ni okang' mar Kodesa thidhia no kuom thuolo malach biro mono tieng' mabiro yudo ber kowuok kanyo. Riwruogego kod jopiny olero ni onge kaka inyalo chiw thuolo no duto ne jaket mwandu no mapidho mana niang' ma gineno ka ok nyal kelo lokruok e ngima jodak makanyo. Okwa yie kendo dokie kot nikech ka ni orengo wachona ni en pok osaen gimoro amora, pesa no be ok chule, to pesa nego bedi chulo jo Siaya.
Because I told you, Anto Konya Gango. And we are opposed to the idea that our government, from the counties to the MCS to all the local offices, have not played any role in getting this agreement into place. The fact that this entire process was secretive already smells of malice and intention to disenfranchise and to impoverish the ordinary people. And that's why we are glad that today we have had very positive remarks from the governor and the goodwill that he has showed us. Wachiela swamp en wach manochakre higa mar 2003 to nyono nyaka kawuono to morwa maduong' mwadwang'o kawuono e romo mane waromo gi gavana onyiso bana adier wach koro dhi kamarumo nikech yo mane gavana wuoye kodwa opogore gi yore tete mwasegabedo kwa romo kata gi gavana manotiyo gi jim mar bwana Cornel. Higa mar 2022 nyakurom gajuang rawere manie kind higni 15 nyaka 24 ma ok tin ne 7,000 noyudo tuo mar ayaki kaluwore kod ripot ma piny owacho ogolo chak higani kaka achiel kuom yore mag kedo kod iye ma ohiu kaachiel kod landruok mar ayaki kind rawere. Riwruoge ma ok mag piny owacho kama oting'o World Health Organization, UNAIDS, SDG e kind mamoko riwore kod piny owacho mamalo e timo chenro mar higni 2 mano mabiro timo e counties 10 kama oting'o Makaluo. Kata kamano ywak to pod nitiere kind rawere ma bende oyuore romono ni gige geng'ruok kaka raboyunga tin kendo rawere yudo pek e nyiewogi ahinya to sani makoro nengogi oidho. We spoke today, I think all of you are of KEPSA, the Kenya Private Sector Alliance, and also the... Pia tunapeana condoms, but tukienda kwa public hospital, sasa huwezi pata condoms. Hata sasa hii kwetu kama Dreams, condoms si mingi sana, ni less sana. So unapata mwanisi unakuja na complain unataka condom, nini, condom haiko. Alafu sasa unaona rate ya mimba ni high sana kama ume notice na HIV infection. Juu ya condom, hakuna condom. You cannot say condoms are not available for the youth. They may not be adequate. We may be having challenges, supply chain challenges that happen after the COVID, and this is global. And we may not have invested as required, but the government puts in quite a huge, almost 80-90% of this agenda you're talking about. And right now, Kenya is on transition platform, where we are going by 2030, or some items like vaccination by 2027 or 2029, we are going to be fully responsible for our own health and our own commodities. Migao mar pur gi pith e gwenge mag Endonyorasha e od bura Manarok ma Imbo County Manarok ochungo chenro mag sedo gi jamni mar chiwo thuolo ne timo chanjo ne tuo mar athany. Joyce Keshe ma jatend migao mar pur gi pith e county no olero ni chenro mar sedo gi jamni alorano biro timore bang' yudo chanjo kendo singo ni tend county no timo duto e thiro landruok mar tuo no. Maromo ji 2 yange ni osewito ngimagi kotenore kod chamoring dhiang' ma otenore kod tuo no. Jotelo no onyiso jopiny mondo mi obed akicha kod kit ring'o ma gichamo kata obedo ni maromo chanjo 70,000 osemi jamni. Tuko na mpangilio south na west ya kuhakikisha kwamba tuko pamoja na madaktari wa hospitali, tunafanya kazi pamoja na watu wa environment, jambo ambalo linaitwa One Health. So tunasaidiana kwa magonjwa kama anthrax, rabies, brucella na zingine ambazo zinaweza kudhuru binadamu. So anthrax inakuwa kwa ng'ombe, dalili yake ni ng'ombe ambaye alikuwa sawa tu akitoka kwa boma, baadaye unaona ng'ombe imekufa. Hii signs tunafundisha farmers na pastoralists, wakiona ng'ombe ikufa ama mbuzi iko na dalili kama hizo wazikuse, badala yake wachimbe shimo na wafunikie huko ndani. Tunaenda sasa kuvaccinate hiyo ng'ombe yote, mbuzi na kondoo, mifugo yote sana sana kwa hii hotspot areas ndio tunaanza kwenda kuanza. Governor wetu ametupatia directive, tuna alliance na Kupas ama Kevevapi waweze kutupatia hizo madawa. Tuna target around almost 70,000 doses ya kuweza kusaidia wananchi.
Epau tukenya kuramgajwang Bukayo Saka, Leandro Trossard, Gabriel Jesus kod Martin Odegaard nomio Arsenal loch mar gonde ang'wen ne tugo kindgi kod PSV otieno manyoro e tugo mar Champions League bang' bedo oko kuom higni